pesa ni ene mwandu koso pesa kelo mwandu. Be samoro nya wacho ni juduma chon ne kano dhok. Awach ni wuonwa national cheno mwanda kano kalo nam kochomo sangurota tero dhok kirenyo mama wa sangu. Mata mwandu manitiere yo dhok. Sani kirango hera masani en mwandu manitiere godo koso pesa ni makelo mwandu koso irange yo machal nade. Kado duoko penjo ni start kaka ni kele mokwongo. I think hera relationship kata keny it's a sense of security iwinjo. Koro hera pesa ema kelo mwandu. Koro pesa ni biro kaka security iwinjo. Emomiyo iwinjo ka ngato kaka ni wacho ni jomoko wacho no nyuom nikech pesa. Jomoko nyuom ngato nigi pesa to wacho ni ngato hera nikech koro pesa en gima ber a relationship kendo it's a sense of security. Unyalo invest iwinjo okulak okune survival mode iwinjo. Lakini kama koro ibiro mi wacho ni ngato hera nikech pesa luore kaka ni present pesa ni cha ing'iyo pokode koso pesa cha en kata cha nango it's part of me. Koro mane difference iwinjo mane difference a present pesa nitie jok moko mamanyo ngato nikech en gi pesa believe ni anyalo yudo ngama dwaro. Koro you don't weigh the options available kapok yudo ngato. Ini kawo ngato nikech an gi pesa ni sawa adhi yudo ngama dwaro. Mano pesa mani keto mbele. Ka pesa cha onge emido ni gini ok nyal dhi mbele nikech pesa cha mani kelo e table mokwongo. Kama